ma jahiga 42 ma bende ne owuotho kawuok e pinyno mano mar South Sudan. Ng'e ni nitie kaunti machielo bende kaluo mane oseyudo kes ma kama mar Mpox. Mathoth prabo kono gi kuku margi mana kapod wantiere kodi kae ka wadhi nyime kodgi ka wantiere kar kae. Ang'o ma is at stake e yiero mabiro mbele kae, mano ma Kasipul kod mano ma Ugunja? Kiwacho kaluwore kod kinya duok mano ma Aboko wacho kaachiel koda ka Engineer Thomas bende omulo yiero ma itimo, chama koso dhano koso sera makare. Wan gi duonde buche ma ok mag ODM kata Kaluo to ne gitelo mag duond mago mag od bura. Kamano. De Ugenya. To jo Ugenya bokoni gima David Ochieng' osetimo kacha ka ODM bende onge kanyo e komno. Chal mar duond buchewa gi jogo ma wayiero. Nitie jok moko miyiero gi duond bura to dhi kuodo mana wi duond bura. Jogi ok nyal wuoyo, ok ginyal articulate gimoro amora. Iyiere nang'o mondo odhi e od bura? Aparo ni chama is very important, Cleophas, kendo chama mar ODM. Kata jok miluongo nying-gi, kata joma pingo ODM kawuono, kata jok ma samoro run against ODM kiwacho kata mana Gavana Obado, jogi duto te, jogi osebedo jo ODM te, kendo gise benefit koa kuom ODM. En mana ni nikech pogruok e paro ema miyo samoro nyocha koro gi gileng'ore gidhi e chama mamoko. Lakini mana kaka owadwa Aboko wacho, chama e mitoka miwuothogo midonje kidhi many dongruok, kidhi many telo number one, kaeto idhi many dongruok. Seche ma wan gi ji mang'eny e chama, ma chama wa mar ODM nigi numbers maber, mane ka un kod duol to oganda koganda Kenya ka sani, Cleophas, kaka watimo development magwa, watime e dhoudi, dhood joka ng'ane, e tribe. Sani kata ki apply tich nyaka indik kacha cha ni in ja dhok mane, nyaka indik ni jaluo kata ja kabila mane, ja kabila mane. Iwinjo? Nyiso ni kaka ipogo lemo e piny mangima en kaluwore kod dhoot mitimori nade miaye. To ka mondo uyud maduong' to nyiso ni uchokoru maromo nade, ere kaka uriworu. Nyiso niya, ka ODM obedo ni very strong ni nikod namba maduong', mane ka udhi bedo kod duol mar wuoyo e mesa mipoge dongruok. To ODM ni ok en oganda Luo. Bende kanyo kama pogruok nitiere. Kindiko kacha ni Jaluo. Ijaluo, kiwacho kanyo ni Jaluo, ng'at machielo Mluya mantiere kar ka, Okuyu moro nitie kod Kalenjin. Wawach ni Cleophas. Jogi dhi gi duond buche magi. Koso gidhi mana ni ma oganda gi. ODM en chama mokwako Kenya mzima. Lakini kaka oganda en e marwa. Iwinjo? En e marwa ma wantiere iye. Ok ipar ni mani kelo akweda nikech ka nitie jok man gi duond buche mopogore opogore. Nitie NLP ka mantiere SG margi bende chung' mano e yiero maduong' mano matimore, yiero maduong' matimore Kasipul. Nitiere MDG mantiere bende gi jochung' mantiere malo Ugunja, gin godo bende Kasipul ka. E kind duond buche mamoko mantie, iparo ni ok ikwedgi? No, no, ok akwedgi. Gima nawacho ema maybe nok iwinjo. Nawacho ni kaka oganda nyaka wariwre e gimoro achiel mondo wa command development. To ji te ok deriwre kumoro achiel. No, no, no. Mano Gima biyiere go. wariwore sani, kama wariwore, ot ma wantiere en ot miluongo ni ODM. Kaka oganda wariwore waduto to wabedo e ODM, kaeto wasumo kabila mamoko bende donjo e ODM, Waluya nie ODM, jo Coast nie ODM, jo Turkana nie ODM. Kaeto koro ka wariwore kaka chama maduong' man kod namba mapek mang'eny, to wadhi mbele kacha to wanyalo yudo gimoro. Money is what at stake, mani ipenjo ni what is at stake. Number 2, ibo yudo ni kata joma mention kata mana David Ochieng' oyudo practice mare mar dhi yawo chama ne e mane ODM ka. Obedo e ODM mochamo diriyo, ochamo mokwongo, kaeto ochako ochamo mar ariyo e ODM. Koro kodhi oyawo chama mare e diere kanyo, modhi oyawo chama mare kaeto oduogo go miluongo ni MDG. Iwinjo? Omiyo giyudo mana practice e ODM ka. Gavana Obado mapingo ODM sani, king'iyo kata Odoyo Wede mapingo ODM, gin jok mosebedo e kweth mar wuoth ma wantiere ni. Odoyo Wede kata 2022 ka nye dwa chung' MP, nokomanyo chama moro, nobiro mana e ODM ka. Koserem koka koro owacho wach machielo mopogore. Iwinjo? In fact, most of jok mapingo ODM gin jok mosebiro e ODM to otamogi yudo e ODM koka gidhi kamachielo. Onge ng'ama pok otemo ODM. Onge ng'ama osewuok ka chieng' ni an kaka nyaka ne nyuola, an awuok awuoka. King'iyo kata mana Kisumu East, ing'i Shakil Shabir, ne en member mar ODM, founding member mar ODM, because en obedo nyaka mayor Kisumu, obedo nyaka the 207, obedo MP mar ODM. Kata ka koro gineno ka giwacho ni oh, wan ODM no wawe. Ne gichako mana e ODM. Chir ma gin go mar dhi mar chung' kendgi en nikech practice ma giyudo e ODM. Omiyo ODM is a strong party. En party motegno kendo en party ma pod dhi dhi mbele kendo dhi bedo ni kendo kata mana by elections mabiro gi nyaka wayude achiel ariyo adek moko. Kwanza koro ma thuche wagi magi to dhi donjo e ODM maonge problem moro amora. Erokamano ahinya. Adani